E kinde ma bende odong' mana ndalo 7 kende to oganda ma e pacho ka indi dhi e yiero maduong', jotend kanise mopogore opogore pacho ka indi mangima dhi nyime kod jiwo jopiny kanyakla kod josiasa omed mana keto kwe kendo lando kwe kinde gi eki. Jotend kanise go eko bende jiwo josiasa owek siko kabayo weche ma ok odhi kare kindgi, ka giwacho ni weche ma kamago eko kata weche aina go eko nyalo kelo koko e kind oganda. Jotelo go eko bende ojiwo jo Kenya duto obi one ni giwuok oko gigoyo kura ne jotelo magidwaro giwegi ma bende biro kelo ne gidongruoge e piny Kenya. It's very critical for IEBC to ensure that we have free and fair elections, that they have done all that they are supposed to do to ensure that everything will work out well, because we know from experience that if things don't go right, then we are going to have a lot of issues after that. Niombe President sana, Uhuru Kenyatta tumekuheshimu kwa hii miaka yote. Kwa hii siku chache ambao imebaki, tungeomba sana uwe mstari ya mbele kwa kutuelekeza tufanye uchaguzi mzuri katika nchi hii. What we want is fairness. We don't want any doctored results, we don't want any interruption, and we just feel as Kenyans that we just want to know who will win. And we want a president and leaders who are going to be declared the winners to be genuine.